mbele giweche manyien kwa dhi mbele kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto ochung' kar tiende ni onge mosruok mabiro bedo e kinde kod ogai mar Azimio One Kenya ben Raila Odinga kata bedo ni otemo yiengo kendo soko piny owacho kod weche ng'anyo kinde ka kinde. Ruto ne oloso e kaunti ma Kericho kuma ne ochope mar yawo chenro mar pi. Millicent Adhiambo miyo aler mar wachni. Kane oloso e kaunti ma Kericho seche mane oyawo ayanga chenro mar pi momonyo omenda maromo milion 1.2. Ruto okone jo Kenya mondo rit chike mapacho ka kendo ne nigi kwedo weche ng'anyo e yor koko kod kethruok mag mwandu jopiny. We must protect our country. We must protect our democracy by making sure that our politics is devoid of violence or chaos or destruction of private business or destruction of public property. We must protect this country. Na mimi nataka niwaambie, we have absolutely no issue with any constitutional provision on picketing or even on demonstration. But we cannot be a country of chaos. We cannot be a country of violence. And nobody should take advantage of any constitutional provision. Jatend piny kod jalup ne Rigathi Gachagua otielo ni koro nyaka obila onene rido arita ne jopiny kod mwandu gi pacho ka manyalo lal e lwet jonjore ma opondo e ng'anyo. And the police must be firm on hooligans, on criminals, on people who want to destroy other people's business. The police have a duty to protect every Kenyan's property and life. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu umetoa hakikisho kwa Wakenya ya kwamba utalinda katiba, utalinda maisha na mali ya Wakenya kwa sababu ulichaguliwa na Wakenya na ulikula kiapo pale Kasarani. Ruto omedo ni piny owacho biro mbeko nengo mag loso chiemo pacho ka kendo lero ni onge chiemo miloso e pinje maoko mabiro chako donjo kendo pacho ka gi yo moro amora. Ewi mano okoni mbolea sani beche dhi lwar nyaka siling 2,500 kowuok e bei mar 3,500 mondo jopuro yud yot mar puro mondo chiemo onya pacho ka. Nimeweka pia mpango next year. Mwaka huu tuliwapatia mbolea milioni 4 magunia. Mwaka ujao tunaweka double 8 million. Ndio tuweze kufikia kila mkulima. Tuweze kuondoa hii shida ya njaa once and for all. Ni kweli ama si kweli? Magibiro bang' nyocha jatend piny kod jalupne kwedo mokalo weche ng'anyo pacho ka anyeto mar ndalo 3 mane ochiki kod riwruog Azimio ni chakore kawuono ni ka gikoni ok ne gibiyie mondo dhi nyime. Kata kamano chal ka gima pi ne ohewo mogo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.